Oyaore janeno mar Lolwe Tv kendo machiegni nonro mar Oboke nyinga Chris Owino kaka pile an kod Oboke adek The Standard, Daily Nation kachiel kod The Star. Oboke mokwongo en oboke mar The Standard. Thoro mar wache oboke mar The Standard en ni boost for Uhuru Raila in cash row. Ker Uhuru Kenyatta kachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoyudo mijing odiochieng' manyoro bang' ka jatend duond od bura mar Amani National Congress Musalia Mudavadi kachiel kod governors ma pacho kae nosiro lwedo formula margi mar poko omenda ne counties motelo ne debate e nyim od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono ewi pok mar omenda ne counties. Mano ni e thur mar wache oboke ni mar The Standard kachiel kod weche mag tuke kama nyidendi ma jo Kenya matugo opira mar volleyball pod dhi nyime kod tugo maber kata odoko ni higni magi to niang' e kindegi. Hito oboke mar ariyo loso mane wi tuo mar COVID-19. Hito oboke mar adek be loso tuo mar COVID-19 kama nonro yango ni joma chuo ma dendgi thoth ni lai ma nyime mar gamo tuo mar COVID-19. Piny owacho bende nowito oko chik mane kumo rwako lewni mag mutumba e pacho kae kowuok e pinje ma oko. Ito oboke mar ang'wen, doho ne otamore kwayo mar NAT mano duol mochung' ne jopuonje pacho kae mar ni duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae TSC ochulgi omenda maromo $100,600 magisebedo ka ging'ado jokanyo mag NAT e pacho kae. Doho notamore paro makamano. Ito oboke ni mar ang'wen bende lose wi chenro mar chako weche mag somo kuonde ma jopuonjre odakie ma piny owacho temo keto e tim kendo wacho ni en chenro manyalo bedo kod achiedh nade. Ito oboke ni mar abich, duol mochung' ne mbalariany ma pacho kae dwaro ni mbalariany oketo okenge malong'o ewi ng'iyo ni chenro magigolo ka gimiyo jopuonjre magi kokalo gi lony manyasani gin weche somo kata chenro ma ong'ith maonge kod achiedh nade kata matin. Ito oboke mar auchiel loso maniwi achiedh nade ma oganda ma pacho kae kadho e kinde ni kalore kod midhiero mokel kod midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar abiriyo bende loso ewi midhiero go ma oganda jo Kenya kadho e kinde ni kalore kod midhiero mokel kod midhusi mar COVID-19 kama thoth oganda osewito tije magi e kinde ni ma onge kata ka ginyalo konyre e chulo rent, e nyiewo chiemo ne nyithindgi kaachiel kod gik mamoko. Mano loso ewi midhiero ma oganda ma jo Kenya kadhoe kalore kod achiedh nade ma COVID-19. Ito oboke mar aboro loso ewi sir ma ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ne oyudo kowuok kuom ANC kokalo kuom jatend duond burano Musalia Mudavadi kaachiel kod governors ma pacho kae ewi formulas ma poko omenda ne counties motelo ne twak ewi nyim od bura mar Senate odhiambo ma kawuono. Ito oboke mar ochiko loso ewi okang' mane okaw kod ker Uhuru Kenyatta mar miyo jotend migepe yweyo maromo ndalo 10, jotend migepe yweyo kuom ndalo maromo 11 kendo piny owacho wacho ni chenro ma kamano ok dhi chocho chenro mag piny owacho kata matin. Ito oboke mar 10, chenro mar manyo jago madhi kawo kar ker Uhuru Kenyatta yiero maduong' mabiro ne ochuo chieng' odiochieng' manyoro e kinde ma jotelo mopogore mawuok e pacho kae notimo romo kod jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli e dalane mayudore e gwenge ma Kajiado. Kendo twak nodhi nyime ka moko kuom jotelo manoyuoro e romono ne gin Senator ma Siaya James Agri Orengo, jakom duond bura mar KANU Gideon Moi kaachiel kod Peter Kenneth mano jaod bura machon magatanga. Ito oboke no mar 10 bende loso ewi MCA moro ma Nairobi mano mamlango kubwa nyadendi Patricia Musimi mane ohiny kod obila e kinde mane gimonjo County Assembly ma Nairobi ma iwacho ni pok oyudo ratiro nyaka sani. Ito oboke mar 13 loso mane ewi Senator machon ma Mombasa mano Hassan Omar miwacho ni nen
jago mane siro gai ma ODM Raila Odinga lwedo mokalo kine mokalo, lakini kata sani kuren mosiro lwedo jalup ker ma pacho kai William Ruto, kendo ok nyal pogi kod William Ruto kindeni, kata odoko ne osiro gai ma ODM Raila Odinga lwedo kinde mokalo. Ito Oboke mar 14 ga 15 16 17 mago pajo ndiko kaachiel kod pach josomo. Ito Oboke ni bentiere oboke mambalang malose weche mag ngima kata my health, nyalo nyiewo oboke ni mondo isom e yo malong'o. Ito Oboke ni mar 29 gin weche mawuok e pinje maoko, kamiwacho ni midhiero mar kich sani koro ochomo piny Sudan kaluwore kod midhiero mokel kod tuo mar COVID-19. Ito Oboke ni mar 32 weche mag ohala, 33 weche mag ohala, 36 gin weche mag tuke, kama loso e wi jong'wech mawuok e pacho kae mano Helen Obiri kaachiel kod nyadendi Timothy Cheruiyot manotimo maber e tuke kata ng'wech mag Diamond League e piny France chieng' tich abich. Ito Oboke mar 38 loso e wi nyidendi mawuok e pacho kae matugo ne tim maduong' mar volleyball ma pacho kae madhi nyime kod timo maber, kata odoko ni higni margi oniang' e kindegi. Tuk oboke mar The Standard weche tuke loso mane wi midhiero ma Manchester City noyudo e kinde mane ochwadgi gonde 3-1 kod Olympic Lyon mar piny France, kendo gologi e tuke go mag UEFA Champions League. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru Raila Moi team up for 2022. Ker Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kod jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi iwacho ni osechako keto kenge motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo gitemo ng'iyo to ng'ano magidhi chungo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kendo romo makama notimre od jagoro mar kotu Francis Atwoli, kendo iwacho romo makama osebedo ka timre e kinde ka kinde e pacho kae e yor aling'ling'. Ito oboke mar 2 loso mana ewi weche mag ngima, kama iwacho gino momiyo ng'ama miyo kono beni timo bleaching kata itimo lokrok mar rangi ne pien del mari. Mano ni ito oboke ni mar 2. Ito oboke mar 3 loso ewi oganda jo Kenya miwacho ni sani onge kod geno moramora kalore kod madito kata thoth mag kata chandruok magikadhe kinde ni kalore kod midhiero mag COVID-19, kendo yango ni thoth oganda jo Kenya onge kod geno kata matin. Ito oboke mar 4 Ker Uhuru Kenyatta nigi chenro mar keto e tim report mar BBI, kendo achiel kuom chenro makamago en timo lokruok e ten migepe mare ma igeno ni odhi timo e kinde machuok mabiro. Ito oboke mar 5 loso ewi Ker Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi man dhi nyime kod timo romo maling'ling' e dwaro mar ng'iyo ng'ano magidhi chungo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke ni mar 6 loso ewi tuo mar COVID-19. Oboke mambalang' mar business smart kata smart business beni ito oboke ni mar Daily Nation yelo nyiewe mondo isom malong'o. Ito oboke mar 10 loso ewi oganda jo Kenya mosebedo ka iwuondo kinde ka kinde ni dhi miyogi tije mabeyo e piny mag Saudi Arabia, to ka gisechopo e pinyno to giyudo chandruok mathoth. Ito oboke mar 13 loso ito oboke mar 13 loso ewi chenro kata achiedh nade ma nyithindo ma jopuonjre kadho e kinde ni kama gitiyo kod sime ewi chwalo kata ewi yudo lony, ka gitiyo kod lony manyasani kama giyude gigo mok beyo ne higni maggi. Ito oboke mar 14 loso ewi duka maduong' mar Tuskys, pajo ndiko kaachiel kod pajo somo ni ito oboke ni mar 16. Weche moko e counties ito oboke mar 19. Weche mag somo ito oboke mambalang' kaka mar education DNA.
Tok oboke ni wan kod agaja mar meli weche mag ohala kachiel kod weche tuke e oboke mar Daily Nation lose wi japuonj maduong' mar klab mar Gor Mahia ma sani wacho ni klab no kadho e mathoth bang' ka jotugo mathoth mar klab mar Gor Mahia sani dar e klab no kendo dhi riwre kod klepe mawuok e pinje mamoko mag Afrika mabiro bang' ka jalup captain Jowash Onyango ne oriwre kod klab mar Tanzania piny Tanzania odiochieng' manyoro kendo wacho ni captain mar Gor Mahia mano Kenneth Miguna bende nie twak kod klab mar Azam mawuok e piny Tanzania. Jatugo madiere mar Gor Mahia miluongo ni Jackson Owusu bende contract mare kod Gor Mahia oserumo. En midhiero kendo wan gi geno ka jo hera mag Gor Mahia ni wadhi yudo ler malong'o kendo Gor Mahia dhi chung' kar tiende. Ito bokone bende nitiere kod weche mag tuke malose wi Manchester City mane olo gi Olympic Lyon kendo gol e tuke go mag UEFA Champions League. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thoro mar wache oboke mar The Star en ni how I will dismantle Afia cartels. Jatend migawo mochung' ne thieth e pacho kae Mutahi Kagwe owacho ni en kod okenge malong'o madhi tiyo kata en kod okenge malong'o mar dhi tiyo kod johala kata cartels mane migawo mar thieth, johala ma jomibadhi mane migawo mare mar thieth kendo wacho ni odhi kedo kodgi malong'o e kinde mabiro. Eto oboke mar ariyo lose wi lokruok e wi tend migepe ma pacho kae kami wacho ni Ker Uhuru Kenyatta nyalo timo lokruok e wi tend migepe mare. Eto oboke ni mar adek lose wi yawago mane otemo wuok e od twech ma Bungoma kendo wacho na ariyo kuomgi notwe kod bura mar nek. Eto oboke mar ang'wen loso wi kaka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae mano Mutahi Kagwe chano tiyo kod jogo mosebedo kamayo migawo no omenda e kinde ni kendo wacho ni odhi deal kodgi e yono madwarore. Eto oboke ni mar auchiel lose wi oganda jo Kenya miwacho ni sani to moloyo oganda mawuok e boma ni ma Nairobi onge kod geno moramora kalure kod achiedh nade magikadhe kinde ni. Eto oboke mar abiriyo lose wi jalup ker machon Kalonzo Musyoka kama wacho ni oganda jo Kenya kik winj gima Muradhi kod Atwoli wacho ni gisiro lwedo gai ma ODM Raila Odinga e bedo ker ma pacho kae. Eto oboke ni mar aboro lose wi pok mar omenda ne counties, weche mag ohala, weche mowuok e pinje maoko kachiel kod weche tuke be ni e tok oboke ni mar The Star. Weche tuke lose weche mag jong'wech ma pacho kae miyotimo maber e piny France e ng'wech mag Diamond League, weche mag adhula kama ipenjo japuonj machon mar Tottenham Hotspur Pochettino nyalo konyo Barcelona bang' ka norodhgi gonde 8-1 gi klab mar gonde 8-2 kod klab mar Bayern Munich e tuke go mag UEFA Champions League. Ne alidhi nyalo kawo thuolo mari mar mondo ikaw oboke momori. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.